Jodak e kaunti ma Homa Bay ojiw mondo mak motegno wach mar logo lwedo maler kinde duto kaka achiel kuom yore mag duoko chien tuoche moko mag mako ich mabiro kaluwore gi chiemo kata chamo gik ma ochido. Moko kuom riwruoge manitiere sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay wacho ni tuoche machalo kaka nyaldiema kod tuoche mamoko mabende chando ich thoro goyo oganda e kaunti no nikech jopiny ok okawo motegno logo lwedo gi sabun kod pi maler kinde duto kaka chik mar thieth dwaro. Giwacho ni thoth jopiny thoro mana logo lwetgi e kinde mag migago kende ka okenge mathoth magin mabor kod kuonde magidake ok gidew wach mar logo lwedo kata odoko ni gimulo gik ma opogore. Negiloso e kar od thieth ma Nyagoro e kar chung' od bura ma Rangwe e kinde chenro mane gin godo mar jiwo jopiny e ber mar logo lwedo. Wach mar logo lwedo ne jipo ka gima duong' ahinya. Gima thoth ng'eni lo lor kidi chiemo kata bang' chiemo kata kisto chiemo nyade deka medhi. To no fwenyo ne ber ka puonj ji wach mar logo lwedo ne kech. Nitie tuoche mang'eny mabiro kolore gi lwedo mok lok maler. Machalo kipindupindu, ich makecha kecha. Kata typhoid biro kelo tirach. Ok nyalo kelo kulino maler. Kuno apani ko chiemo ka wuono chiemo lich ahinya. Ma yudo thuolo mar bedo Rangwe Chiefs Camp, Rangwe Nyagoro Chiefs Camp ka mondo owuog nyithi skul, owuog jogweng', owuog joma dongo wapuonjgi kaka loso lwedo. Sana e nyiri kaponi tiyo gi pads sama giloko to onego bed ni gilogo lwetgi kaponi giloko kendo ka gisetieko kendo onego bed ni gichage luoko.